kama nani. Na kormga jwang jonyuol e kaunti ma Kisii ojiw mar mondo mi osir talanta mag nyithindgi kapod gitindo. Kendo gikonygi mano mar kungo talanta go ahinya to gisani malai mar CBE miyo nyithindo thuolo mar ting'o malo talanta magi. Ka giloso wuok tich e boma ma Kisii e romo makende mar nyithindo nyiso talanta magi. Kama jopuonjre 200 mawuok e skunde 21 ne ojiw kod jolony mopogore. Jokanye sekta mar somo nyiso jonyuol mondo obed machiegni kod nyithindgi e kinde molor skul mar mondo mi gifweny talanta mage. Romono ne okelo kanyakla jodito mawuok e migawo mar somo e kaunti ma Kisii. Jopuonj, jonyuol, jodito mawuok e sectors mopogore mar kungo were mago mag nyithindo. Our main aim is to make the dreams of the entrants a reality by giving them a platform to showcase their talents. We move to different schools, basically to do what we call talent auditions. This is where a dream of a child that is being developed in one way or the other. We discover the talent, and then for us it's just to help him to grow in that sport. Please, for those parents who are outside there, I'm also encouraging you all, if you can give your children a chance also to develop their dreams. People developing the competences that are taught in competency-based education. And as if that is not enough, all that is taught in competency-based education, I have witnessed it practically. I have seen it in sports, I have seen it in arts, I have seen it in a drama. It has helped us to discover, develop and dream our talents and different talents and abilities, whereby I would like to encourage those learners back at home. May you discover your talents so that you can join us the next year. Jodake ward ma Ilmotio ke county manaro kwa sirikal county no mar mondo mi olos